Wuoth mar Safaricom mar limo gwenge duto mapacho ka Otis ni Safaricom sambaza furaha odhi nyime kawuono e gwenge ma Kaluo. Wuodhno nochakore gi boma ma Kendu Bay nyaka Migori ka Safaricom dhialo kastembege gi mwandu mag Christmas. Hilda Obuya miyowa ler. Odiochieng' mar adek mar limbegi e gwenge ma Kaluo, safar mar kambi mar Safaricom okomakore gi Royal Media Services kawuono chakore e chuny boma ma Kendu Bay kendo chomo Homa Bay, Rodi, Kopanya, Wendo nyaka Migori. Kastembe mag Safaricom oloyo mich mogudho kaka gwen, diek kod omenda mag goyo simu. Amor ahinya kabisa nikech nabiro mondo achop kuma jo Safaricom ne bire. To ka mona di stadium achula piko tayudo kaka reune stage. Ka chope stage okatiyo kata dakika 10. Ayudo ka wach mar simu dhi mbele. Bang'e bang' mano tatingo katululu na malo no wachni wating simbe wa matindo malo to muolo neno simba to muolo luonga to ka idho malo to ketna ngolo matin. Bang' ngolo matin ta muolo miya mana simu. Amor gi jo Safaricom kabisa. Kochakore e boma ma Kendu Bay nyaka Migori, jodak e gwenge ma safarno nochung'e oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Ramogi kaachiel kod Citizen kaka Glenn Ramogi, Victor Makajuma kaachiel gi jomi ji nyiero kaka Inspector Mwala. Mokwongo agone erokamano maduong' ahinya ne johera mag Ramogi FM gi johera mag Ramogi TV manyo wuok oko nyaka ne wachak road shows. Kawuono wan e odiochiengwa mar adek. Erokamano maduong' mokalo kuom wuok oko rombgi mar rwakowa e gwenge mopogore opogore. Ma ng'iso hera magihero godo Ramogi FM gi Ramogi TV. Thothne watimo gigi mondo wabed kodgi machiegni kokalo kuom chenro ma opogore opogore mag on ground gi. Kendo wasingo ni gwenge mamoko mane ok wadhiye wabiro dhiye ka Yesu oyienwa. En gima wan go gi paro, watimo negi erokamano, to gwenge ma ok wadhiye watimo negi mos makende. Gimed mana kit Ramogi TV. We've got lots of prizes. We've got chicken, goats, we've got airtime, t-shirts, a lot of prizes and lots of entertainment, and also just meeting their favorite presenters as Safaricom celebrates 24 years of service to Kenyans. Kambi mar Safaricom limo gwenge duto manie tung Kenya ka gigone kastembe gi erokamano kuom chung kodgi kuom thuolo mar higni 24 magisabedo ka gichiwo chenro gi e pacho ka. Things we've done this year that has really been successful. Our customers are happy. When they are happy, we are happy. And we are happy with the reception we are receiving at Safaricom on the ground. Customers are very happy to spend a good time with us. And looking at this Christmas period is a time to give. And that's exactly what we are doing. We are gifting customers. Wuodhni ochope giko odiochieng' ma kawuono e gwenge ma Kaluo ka koro juma makiny. Wuoth mar Safaricom sambaza furaha donje kaunti ma Kisii. Hilda Obuya, Ramogi TV.